bende wantiere gi duol mano mochung' ne jotije ma bende kiteo kam nyadendi meneno ka en Jacqueline Mugo. Jacqueline Mugo en jata chenro e duol mar FKE mano mong'ere kaka Federation of Kenya Employers. Duol no bende odiochieng' ma kawuono gidhi bedo koda romo kata kamano gioro milome ne wege kembe kata mana wege tije mopogore opogore mar kwayo ni mondo kiny ka wano chopo giwe jotije gi thuolo mar mondo mi odhi olut ombulu. Ng'eni ratiro in godo nyaka Ramogi Ajwang' mar luto ombulu odiochieng' ma kiny. Koro kiny chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 11 ma midhiambo ibiro yudo thuolo makare mar dhi luto ombulu. Duol mar FKE bende koro osekwayo jotije wege kembe mopogore opogore mar mondo mi owe jotije gi mar mondo mi odhi olut ombulu chop odiochieng' ma kiny. Kok manya nyaka Ramogi Ajwang' duto te waluonde odiochieng' ma kawuono wantiere gi reporters magwa ma bende goyo tache kor gwenge mopogore opogore e pacho kai. Gisane teko chal mar fuambo ywak agad pi matin bang'e wadonjo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Kik dhi